Nairobi. Moko kuom jonyuol ma nyithindgi notimo penj ma KJSEA yuaga chiedh nade maduong' mokwako chenro mar tero nyithindo e skunde skinia ka moko nyaka sani pok oyudo skunde ma nyithindgi onego dhiye kata obedo ni duoko ma kamano nyogol otieno manyoro. Simfros Okinda nigi ler. Chochni mathoth pod okwako chenro mar tero jopuonjre skunde mag senior higa manyien ka jonyuol moko nyaka sani pok ong'eyo kama nyithindegi oluonge, to moko ok mor gi skunde moluonge nyithindegi kata obedo ni chenro no nyochaki moyo seche 12 mokalo. Wadonjo e od Peter Dianga, jadak e kaunti ma Kisumu. Dianga chunye chandre kendo siko ka oro ote mar yudo skul ma oluonge nyare. Ote maduogo kowuok e migawo mar somo dwaro mondo Dianga non malong'o namba ma ooro, achiedh nade mathoth jonyuol wacho ni gin godo. Ng'isa mana ni a confirm ka assessment number na ni kare. To assessment number man kare ni ema osebedo ka oro to kelo na nying skul. Assessment number ni achiel ni ema osebedo ma oro okelo nwa result. Nying nyathi en nying nyathina. Ere koro kaka bedo ni sama oro koro mar skul to kayudo duoko ing'isa na confirm. A confirm ang'o tak gino gima ng'eyo. Dianga makoro rem ng'eyo skul moluonge nyare mayo kwem bende yuago nego mamalo mar temo yudo duoko gi duto e yor mbui. Ong'iswa ni waor skunde. Waoro skunde. Ong'adwa 30 bob. Apani ong'ad jonyuol te 30 bob mondo ng'e skunde mane gindiko ne nyithindegi. Nodhi kamano. Result obiro, ochako ketwa, wachak wagolo pesa mondo wayud result, wayudo. Sani kane ikawo nyithindo koro ikete skunde monego gi join, koro wabet gi tabu. Nikech an kaka janyuol nyathina notimo maber. Na expect ni nyathina inyalo luonge national school moro sama chon. Komachielo warado kod janyuol machielo Lucia Luoch. Korka kore duoko mar wuode nyoseyudo mak mana bedo ni en chiliel maonge yuto, chunye luor ni lek mar nyathine nyalo ng'adore gi kanyo. Somo masani otamo wang'a, ok awinj. Akia kata ni to dhi nang'o. Wan koro wadhi adhiya. Ok ang'eyo kaka biro timo nikech aonge kata kaka dang' achaki. Auso mana gik moko matindo tindo ema wuothogo mondo ayud kaka gichiemo. Koro kaka odwa dhi mbele ok ang'eyo. Achiedh nade machielo mamoko kuom jonyuol mag jopuonjre mag KJSEA sani kaloe en ni oluong nyithindegi kuonde mabocho. Wengine wako na wanyanya zao. Sasa nyanya anaweza pata wapi transport aende Mombasa kupeleka mtoto shule? Naomba serikali na Ministry Education na wanafunzi wote na wazazi wote mtisikie kama wazazi wenye hawana uwezo na wamejiaminia kufunza watoto, ili mtubadilishie shule iwe rahisi kwa mzazi yule anaweza peleka mtoto shule penye anaweza. Penye watoto wamepata results zao ni mbali zaidi, kama mimi ni mmoja wao. Ne jopuonjre mok mor gi skunde moluongie, migawo mar somo miyo gi thuolo mar jumbe ariyo tok yudo duoko mondo gior kwayo mar loko skunde moketgie. Simfros Okinda, Ramogi TV. Komachielo obila e kar chung'o od bura ma Seme e Kombewa timo nonro